Mana kamanya kwa Ramogi juang kamura mora mintiere machiegni e twak mokwongo e chenro mar Piny. Marka kano senyisi kan wachako chenro makama odechi makawuono thund wach mabende wadhi twake e chenro mar Piny okinyi makawuono otenre gi rito ler e kinde ria. Ria samoro jomoko kia ni enang'o. Ria en neno malo kata mana dhi e dwe mabende gi dho ngere ong'ere kaka menstruation. Okang' makama in bedo godo kata mana puonj makama wadhi bedo godo kaluwore ni chieng' tarik 28 mar dwe mar abich higa ka higa mabende dhi bedo odiochieng' makinya. Piny mangima jadhialo odiochieng' makama mar chiwo puonj makare kaluwore gi arita makare e kinde mag ria. To odiochieng' makamano ibago nyakwara Ramogi juang mana kanyalo nyisi nang'o meni bago odiochieng' nero chieng' tarik 28. Nikech kinde ka kinde joma mine kata joma nyiri wajadhi e dwe kata waneno malo bang' ndalo 28. To nang'o meni ibage chieng' tarik 5. Chieng' tarik 5 nikech ndalo mamiyo kata mana nyako nyalo kao mar mondo mi odhi e dwe gin ndalo maromo 5. Emomiyo ni piny mangima jadhialo odiochieng' makamano. Chieng' tarik 28 dwe mar 5 higa ka higa. Katika mano odiochieng' makamano dhi bedo odiochieng' makiny. Katika mano aneno mar mondo mi wabage odiochieng' makawuono nikech ru piny en chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich 5. Emomiyo no odiochieng' makawuono wadhi bedo gi puonj makare. E studio mantiere buore Nairobi ka antiere gi Irene Atieno Wade mabende en japuonj mar rowere. Kiero gi dho ngere adolescent kata mana mentor mag adolescents. Bende adhiruore gi daktari achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Mano laktar George Oguma mabende en daktari mag mine mabende ong'ere gi dho ngere kaka gynecologist. Ponono ni nitiere gi penjo mora mora mabende oluoro wach makama. Ioronwa ote namba mar SMS 236000, mbui mar Facebook yudowa achiel kachiel yudowa Ramogi TV, abinyalo tudre achiel kachiel koda iyuda Sharon Ong'amano e mbui maga duto te. Kokamano e studio antiere gi Irene. Irene arakini machiegni. Kamano. Irene ang'eni in japuonj mag rowere kata mana mentor adolescents. Ta Irene en nyakure? Anan nyawasi Kisumu County. Awasi kamoro kanyo ni Ayucha. Machiegni. Erokamano. Odiochieng' makawuono daro mar mondo mi wabenj gi puonj mar ria. Ing'eni wach mag rito ler e kinde mag ria mok en wach mabende ojathor kata mana wacho pile ka pile. Nitiere moko mabende nyalo bedo ni luor. Ing'e kata mana kaka nyithindo manyiri. Samoro mabende odhi e kinde mag ria, samoro nyalo bedo gi luoro moro, ng'awo nyis gik mabende okadhe kata mana achiedh nade. Emomiyo ni odiochieng' makawuono daro mar mondo mi wapuonjgi e yo makare. Kokwongo ka in japuonj mar rowere, gin gigo mage mabende ipuonjogi? Gik mwapuonjo nyithindo manyiri ma rowere ok wachak kata gi adolescence stage nikech nyathi kada chako dhi e ria sani ochako gi 9 years maoko en adolescent stage. Sani en higni 9. Higni 9. Higni 9. Koro wachako gi higni 9. Koro i-prepare nyathi. Kise prepare nyathi kata koyude ka entie school, ong'e ni gini ne mama upuonja, gini ne japuonj na upuonja, gini ne sister na upuonja. Koro ojianda ong'eyo ni gini kotimore na ntie gimonego atim. Tikini ber gemi wacho makamano ber nikech wacho higni 9. Ng'eni chutho choji japaroga ni ntiere nyiri opogore, iwacho ga ni kila ng'ato opogore. An kaka Sharon apogra gi Irene, samoro an kachako mara kantiere higni 14, samoro in mari ka ichako gi higni 7. Mana kaka iwacho, wach makamano bende nitiere gi teko. Higni 9 kaponi ng'ato nyalo chako. Ing'eni koro kata mana janyuol bende nika janyuol bende koro nitiere ongala machalo nade kata mana puonjo nyithindo. Janyuol ongala ma nitiere ni inyiewo ne gik monego obed godo. Koso ka miyo kata mana wuoro nikech nitie moko mantiere gi single fathers, single mothers, koro jonyuol ing'eni bende opogore. Kaponi janyuol nitiere gi nyathi
nyathi mamiyo nego bed ni puonje wach ria seche magi kata mna ko jahigni adi kwa chako mana gi kanyo jahigni 9 ochako kode ka en jahigni 9 sani weche ria kata ni ka en janyuol madichuo iluoro nikech ing'eni nyathi ma jahigni 9 ni kodhi oko ng'ato puonje e yo moro mok kare ting'eni ni janyuol in midhi bedo gi shida onego ichak ne nyathi ma nyako ichako puonje ni kichako neno nikech ing'eni nitiere gik moko mabiro lokore e dendi nitiere gik mobro neno mowacho ni ma to gimok ne onge ga e denda taneno kobiro koro ranyisi en ni atini nyako koro oneno ka koro yani iye kae kach moro ma openjore ni to gini ne pok awinjo ga nikech en kach moro mok ni idhi e cho eno kaya kaya but olit koro ing'iso nyathini kiwinjo gik makamago to ing'isa kaka janyuol ibedo free koda ting'isa kaso wan jonyuol be wabed jok moko manyaro kawo time mondo bed gi nyathi manyako mondo wuo kode ibed thuolo ok ni saka nyathi obiro hiri en nyathi manyako to in mana gi yani pachi bor kata kaka jok matiyo gi inisi beda kanyo dakika matin adhi wuoyo kodi then ibedo iwe ikete tenge kamano saka nyathi manyako dhi kawo paro moko oko to paro modhi kawo oko go ok ni jite ni gi paro mabeyo nitiere ng'at madhi miye paro mabeyo ndiyo but nitiere ng'at moro madhi miye paro mok beyo koro en mana wan jonyuol gi jopuonje kaka wan gi NGO wa puonjo nyithindo manyiri koro gima mora gi NGO wa ni kama wantiere nyithindo wa manyiri gin kama beyo nikech kata ka janyuol onge kode gi time wato wan kode gi time tugolo gi kani wan kamoro ni Ruben mano mkuru kwa Ruben NGO no iluongo ni Hope Worldwide Kenya Hope Worldwide Kenya wandiko nyithindo mar 9 years to 24 years which means ni young mothers lawi maiecha kiseluoko moye chieng kikimoe baf kikimo ni iumo gi law moro nango meni kikimoe baf ing'eni magi be puonj makare makapo ni ng'ato samoro moye law maiye baf kacha bende ber king'ise nango meni ber kimoe chieng moye chieng en ni nikech ing'eni wan jomanyiri wan jomanyiri nyaka wabed maler nikech kolingana gi kaka wantiere kaka ni Nyasaye ochweyowa kokwa moye baf jams ka ok tote adier koro nyakwa moye chieng kama oneno ler kama chieng chwade ma jams ko tuote nikech ranyisi ma ne chieng moro atemo example ranyisi kane pod adongo natemo nambe japuonj ne ng'isa gande ni puonjowa kiki moga lawi maiye baf kora wacho ni watem natemo moyo makao suka taula moyo godo koro nikech ng'en first time of mine koro nawacho ni luoko bend ne pod akia maber kora luoko to kaneno kowuok maler kora amoyo machaka moyo maumo mondo kik ng'ata kodhi e baf tone then kachaka dhi arwake the following after 2 days kamora ne hila nikech gimomiyo ang'omiyo ne hila nikech jams nokotho mako moye chieng ntie kata mna kaka onego kute moko mamiyo koro kata kiwuotho ti iwinjo ka in thuolo mana ber ng'eni ka ene puonj to ber bata kata mna kwa bedo thuolo e rin kiki luora kata mna wach mora nikech doche maka uno dwaro mar mondo mi wapuonjgi to mondo be ne puonj makara inyanya moyo kata mana awachi ni gik mwarwako iye kimogi e chieng mano beber kendo kata mna puonj mane mabende upuonjo kata mna nyiri gi kinde kata mna kopogore gi kata mna rwako sirweche ka imoyo kata mna e chieng mano mwarwako iye ango kendo mupuonjo gi kaluore gi rito ler e kinde mag ria ahinya kotenre gi kata mna taulo mag ria taulo mag ria wan korwa wan ga mana gachiel but
ka janyuol ne nyalo nyiewo moko oko, wan ga gimoro miluongo ni cup, gi dhogwa waluongo ni kikombe. En gimoro machalo kaka glass, but en soft. Koro mano en inya tiyo kode tiluoke. Mano machalo kaka kikombe. Tangine ka ji dhiere ntiere taulo be okombe bende sani na winjo ni ntiere taulo mag ria minyalo luoke. Koro mano endo kidwa kete, intie kaka ibane, watiyo kode, iketi kaka kondom mar joma mine, raboyunga mar joma mine. Koro kisekete, kosepong', ichaki gole. Koro onigi bed kod gi ariyo. Sami gole, ikete tenge, ikawo machielo cha, iketo. Koro machacha sami kete tenge, iluoke. Kiseluoke tikete kanyo. Kosetuo, ikawo machielo iketo. Wan kendo gimoro miluongo ni tabuz. Tabuz en kaka cotton, eno isoye. To mapogruok mane mantiere kind kikombe no, kata mana ka penji, Irene. E kind kikombe, mabende wacho ni tiyo gode ndalo mag ria, gi taulo, mabende itiyo gode ndalo mag ria. Pogruok mane mantiere godo, to mane ma in kaka japuonj mag rowere inyalo dwaro, kata mana kapok wadhi ir daktari? Pogruok ntiere maduong', nikech pogruok mantiere kanyo ni thoth jonyuol gi thoth young mothers ok nyalo nyiewo gigo. Koro gik mwanyalo nyiewo en mana raboch joma mine. Mane mwanya nyiewo taulo no. Kata mar miluoko timoyo machon nwatiyo godo ndalo machon. Kata mine wanutiyo go ma iluoko timoyo. Tiluoke maler timoye chieng'. Erokamano ahinya. Mago duto te daktari biro lero no. Koka mano gisana dhi tudra gi daktari mano George Oguma. Daktari Oguma kaluwore gi weche mag tudruok e yor mbui, kata kamano wadhi loso kode e yor ong'we yamo. Daktari George Oguma kiwinja mana yo makare, amosi ni misawa, kaunti ma Kisumu chiew nade, to machiegni e twak okinyi makawuono. Hello, kani winjo yo maber? Awinjo yo makare daktari, chiew nade? Chiew maber. Odochi makawuono Mota inyangi motimore, atemo mondo achop e studio to wach mag gikede mechanical breakdown otimore matin. Atemo video link be technology, but ayudra maber, anyalo injiri ng'we yamo. Mosahinya kata kamano machiegni e twak okinyi makawuono, thund wach mabende wachwak okinyi makawuono otenre gi kinde kata mana mag rito ler e kinde mag ria. Wantiere kaendi bende gi japuonj mag rowere mano Irene Weda. Kata kamano penjo mabende antiere godo okinyi makawuono, Irene oselerono matut kaka gisebedo ka gikonyo nyiri e kinde mag ria. Penjo mantiere godo en mabende no mienjo e kinde mabende nwatwak. Tinde nyidendni, nyithindo manyiri chako kata mna neno malo, gichako dhi e ria chon, e kinde higni 9 ka dhi nyime. Nang'o miyo ni mano timore? Iyudo ka onego bed ni chakre higa 10 nyaka 15. Nitie nyithindo machako neno ria chakre higa 10 nyaka 15. Nitie moko ma be chako nyaka higni 8 o kata 9. Ma timore nikech wan gi gimiluongo ni dendwa opogore. Hormones mag dendwa tiyo e yo mopogore opogore. Omiyo ka nitie nyithindo moko machako ria e higa mar 8, moko 9, moko 10 nyaka 12, lakini dhi sana nyaka 15. Nyiso ni dendwa opogore. Koro mano hormones, gimiluongo ni hormones ema miyo changes go bet e del. Ema miyo pogruok no nitie. Makoro wacho ni hormones mago hormonal imbalance ema bende koro nyalo miyo nyithindo moko manyiri chako dwe margi e kinde machon, moko bende chako e kinde moleo. Exactly. Dendwa ochwe yo mopogore. Kaka denda ochwe opogore kaka denda ochwe. Koro gik matimore denda ok nyal romore gi gik matimore dendi. Kata dend mane wuok e achiel. Erokamano ahinya daktari. Kata kamano daktari ang'eno okinyi makawuono joneno mago bende dhi bedo gi penjo mathoth. Koro en geno mara ni weche mag tudruok e ong'we yamo ok bi ng'adore. Kata kamano penjo mabende anyalo kata mana penjo daktari. E kinde mabende nyiri, mine, gineno malo. In kaka daktari,
Diwach nade kaluwore gi okang' mar rito ler nikech ang'eni ni daktari mar mine, gynecologist e kaunti ma Kisumu. Koro kachako nigi korka wach mar riani, iyudo ka mondo nyathi kata mama biro ng'eyo ni nyathine ni ochako ria nikech nitie gik moko matimore e del mar nyathi manyako ma min gi biro neno ma biro nyise ni kare nyara ni koro ndalo gi odwa chako neno ria. Mokwongo kata nosewache en ni e thuno nitie pogruok moko ma mama kata nyathi biro neno e thuno. Mar ariyo, nitie yier moko matiye yuothe kata piny ka duong' ka. Kisaneno ka mago chako timore nyiso ni nyari chako bedo prepared mar neno ria. Machielo, nitie discharge moko ma be wuok e duong' mar nyathi manyako. Mucus, gin moko machalo othinyo. Koro discharge go be kineno nyiso ni ng'eni nyari koro chako neno ria. Koro kodhi korka ler, kapok awuoye ler, sama chako neno ria nitie gik moko monyalo winjo sama gibedo e ria kaka cramp, nyiso ni piny anyalo winjo karame, ma mano usually wamiyo gi painkiller to ling. Nitie bleeding, remo wuok, nitie jok moko ma remo wuok matin, nitie jok moko ma remo wuok mang'eny, nitie gima iluongo ni pimples ma kuodo wengegi, kineno ka nyathi nyalo bedo gi pimples. Kata tuno be komulo to winjo ka be koyo. Kata kendo ndalo go nyalo winjo ka be koro owinjo ko ool. Kata machielo ni gima iluongo ni mood swings. Ineno ka omor sama tin olokore ni koro okomor, koro mood swings change. Daktari ahinya kanyo kar mood swings kanyo ng'eni ji mathoth ahinya joma chuo bende samoro giwacho ni nang'o meni kinde mamon kata mana nyiri dhi neno malo kata gintiere ria. Nang'o meni wach mag kun mood swings ndi jathoro bedo? Mood swings bedo emomiyo na kuongo wach mokwongo ni nitie hormonal changes. Kata mood swings gina hormone. Otimore kata ni ng'ama miyo miyudo ka koko ogamo remo. Mood swings nitie hormones ema change. Koro kawuono samoro ber ka gido kire tiro ka en moody okiny to ng'ama okinyi be onge en kien. Koro mood swings go mage hormones matemo wacho ni nitie del makelo such kind of signs. Erokamano ahinya daktari, pod beda mana e line mar ong'we yamo kanyo pod abiro medo tudre kodi kata kamano kachopo kuomi Irene Atieno wadi. Ing'eni nitiere wach mar mood swings ma bende daktari owacho kaendi to mana ahinya bende thago nyidendni. Lakini seche ma bende upuonjogi unyisogi nang'o kaluwore gi koda okang' ma kamano? Nyisoga rowere magwa sama mood swings, ing'eni mood swings nyaketi kata ok iwuo gi janyuolni. Yani kinene to iwacho ni janyuol ni akanyi. Nitiere at times I had nan gi case makamano. Nene jaiga 15 ne nitie school. Koro nodwa mana yani mood swing neno nokete mano bed machiegni gi rawera mawuoyi. Ka ini nyako ibedo bute to ineno signs mogo mani nyako iyo dongo cha. Koro manene godo tapenje ni ang'o okinya control medicine no konia. Yani ka nena nyathi manyako kata neno mama wa anya wuoyo gi baba wa but mama wa kanya wuoyo godo. Koro nangise ni ka inya wuoyo gi baba wu sami neno ka gigo eko nitiere to kinya obiro mood change obiro wuo gi baba wu. Kaso baba gi ne so understanding ne ng'at mong'e handle girls. Ting'eni bende nyithindo manyiri mana tin gi ema bende nyalo kata loso gi wuor kata mana wuonegi e kinde ma bende gineno malo. Koro wuonegi mine ng'ane bende bedo thuolo dong gin duto te koso? Ginte piny masani ok onego bed no weni majukumu ni ng'ata achiel ni mine. Nyithindo ing'eni seche moko ng'amiyo ok nigi time mar winjo nyathi manyako kata nyathi mawuoyi, but wan kaka jonyuol obed nyathi ng'amiyo kata ng'adichuo onego waketi time ne nyiri. Piny masani onge ni ati ni ng'adichuo wiye kuot wacho wach ria gi wach nyathi manyako, body changes go gi wach nyathi manyako. Nikech wawacho ni kata daktari dong en dichuo, dong te dakteche ma dichuo, but gibedo go open up ne ng'ata. Giwacho ni ka en kondom wacho ni ma kondom.
donge Mana dier. koro ka entie hot to tima kamano kata sani wan ineno jonyuol gi be wapuonjoga waluongo ga nyaka jonyuol wangiso ni nyathi nyaka ibed kod ng'ise ka ma en kondom nyis nyathi ni ma kondom Kiki panegi nikech nyithindo matinde nigi lonya ka gitindo. Koso daktari in gi penjo man kata mana paro mane wi mane nikech in daktari molonya ithiedho kata mana nyidende ni weche ma kamagi bende joma nyiri kata mana joma mine nitiere ga thuolo mar nyisi. Gima timore mokwongo Sharon, kama ni nyithindo manyiri onego bed ni ka in kode e ot, magi gik ma in life kata kapok ochako neno ria, magi gik ma ing'e maler ni mago stage mabiro. Koro nyathi ma nyako nyaka ichak prepare inyise ni gima timore kibro chako neno remo kata ria, kibro neno ria ibro chako neno gik mabro timore dendi en 1, 2, 3. Ka in gosiepni ma wuoyi, nyithindo nyaka inyisi, ok inyisi nyathi ma nyako kata ma wuoyi ipande weche moko, ibeda kode frank e mesa. Inyise ni in sani piny rach. Ka in gosiepni ma nyako to onego bed ni timo 1, 2, 3. Ka in gosiepni ma wuoyi ka en nyako onego bed ni timo 1, 2, 3. Koro miyo otimo ang'o ong'eyo. Inyise advantages gi disadvantages. Kodhi korka ria ka inyiso nyathini ma nyako ni koneno kosechako neno ria to onego bed ni otimo ang'o onyisi. Koro gik machalo pads go ibedo go machiegni. Nikech magi nyise ni magi gik ma natural, gin gik ma timo ang'o matimore, gin stages in life. Koro ka awe mano, akia ni abro dhi mbele, nawinjo ki ipenja weche mag ler kodhi korka wach mar ria. Akia ni nyalo wache kosa bro wache bang'e. Idhi mana nyime daktari. Koro korka ler, nitie weche moko monego bed ni jok manie ria, nyithindo manyiri manie ria onego bed ni giketo maber motegno. Achiel kuomgi, mwayudo ni wan gi tieng' ariyo. Wan gi pad miluongo ni sanimental, wan gi tampons moko misoyo. Iyudo ka nitie moko kaka tinde piny masani iyudo ka lony matiruok makargi kata pads moko magirwako. Koro most nyiri ohero tampons misoyo e iye ka. Koro remo katimo ang'o absorb. Especially sani tindo ka nitie nyiri mohero sports, nitie nyiri mohero swimming. Koro nyiri mohero dhi e sports gi swimming, mago nyithindo nyiri ma we prefer ni gitimo ang'o, gitiyo gi tampons. Tampons gi kitiyogo onego bed ni wilogi every 2 hours, bang' seche 2 ka seche 2. Be bro luwore, nitie jok ma ria wuok mang'eny kabisa, nitie moko ma be wuok matin. But ideally onego bed ni gichenjo tampons go, iloko bang' seche 2. Ka in nyako kata miyo matiyo gi pads onego bed ni iloko bang' seche 6. Seche 6 ka seche 6 iloko. Mano be bro luwore gi kaka periods gi biro, ka biro ma heavy kata ma light. Machielo kendo, i make sure ni iluokori pile. Ka en gokinyi godhiambo, nikech salma ine riacha ma gin chilo mowuok e mfuko, koro gidum. Koro ok inyal bedo ni ibedo abeda ni ok iluokori. Mar 4, ok onego bed ni tiyo gi sabun kiluoko kar duong' piny ka. Iwacho ni sabun interfere gi normal flora makanyo. Koro sama iluokori aluoka to sabun ok iwe mondo odonji duong'ni ka, nikech kodonjo to odhi interfere gi normal flora. Iyudo ka seche moko iyudo ka nyiri biro chako complain ni owinjo ka duong'ne ile, nikech gitiyo gi sabun. Koro sabun ni interfere gi normal flora. Flora mantie ka duong'ni ka en kanyo ero ma ok onego bed ni interfere kode. Koro sama itiyo gi sabun onego bed ni ok itigo madhi e duong'ni ka, nikech interfere gi normal flora. Machielo, iwacho ni pads mitiyogo go i-dispose gi kata ikanogi e yo maber. Akia ni be uwinja? Hello? Wawinji makare daktari, dede nyime. Okay. Koro pads gi nitie yo mikanogi, kisetiyo kode to nitie kaka irape maber. Inyalo kawo otas moro marabur kaka sani tinde jwenni. Iyudo ka sirikal tinde ok dwar wach jwenni. Inyalo kawo kata otas moro kata gazet. Kisetiyo kode tiboye maber, tikanogi, to ka in gi cho matut tidhi wite cho. Pile iyudo ka samoro kwa wuotho iyudo ka nyithindo manyiri otiyo gi pad olil, iyudo ka obolgi e yo kanyo, kata e dustbin moro mosapong' iyudo ka obolgi e bolo kanyo. Sama isetiyo gi
pad molil onego beni iume ikava maber kaeto iume itwe tidi dumbecho tiduogo tiluoko lweti. Machielo tampun sata mocho maler misoyego ok onego beni tiyo kodgi mar seche mang'eny. Machielo en kaka onego beni luokori. Nyathi manyako kiluokori to onego beni sami luokori to kiywe duong'ni gi pi to onego beni yweyo kiai duong'ni kidhi e siendani chien koni. Ok onego beni time e yo machielo ni kiluokori tichako gi siendani koni kibiro e duong'ni kama. Onego beni chako gi duong'ni kidhi kocha. Nikech kichako gi siendani kiduogo e duong'ni kama to mano be itimo ang'o? Ikawo bakteria kocha ikelo koni. Ema kelo ga infections moko miluongo ni urinary tract infections nikech bakteria mana ni siendani koni ikelo e duong'ni. Koro sami luokori tichako gi duong'ni ibiro e siendani koni. Machielo en rash. Nitie rash moko mabedo ga e pads. Nawinjo ka colleague na maungo e studio no owacho wach rash. Rash gi nyiso ni nitie ruodhi moko mabiro duong'ni kanyo nikech kibedo gi pad mar seche mang'eny kabisa. Koro samo osabedo soaked gi remo kata riano nyiso ni koro o irritate. Koro samo irritate no samo ilo no ema kelo rashes e duong'ni kanyo. Koro inyalo wene i-react gi pads to ki-react. Obedo soaked tibedo kode for a long time. But mano nitie creams moko mitiyogo mondo okony mano. Then iwacho ni ti gi pad achiel kende. Nitie nena moko kata nyiri miyudo ka en gi periods ma heavy. Karia wuok mang'eny kabisa to dwano ket pads kata ariyo. Kiketo pads kata ariyo in mimiyori shida mar rashes go biro biro nikech remo biro pong' e pad. Pad biro bedo soaked. Remo biro soaked no ema kelo rashes. Koro it is advisable itiyo gi pad achiel at a time. Kopong' tiloke. Nitie jok moko be nyiri moko mabe odwano ti gi tampun osoye kendo chako tiyo gi pad. Ideally ok onego bed ni i-combine gi. Kitiyo gi tampun titiyo gi tampun. Onego bed ni wile every 2 hours wile every 2 hours. To riwogi nitie jok moko matiyo nyaka gi pad kata chako kawo law ochako medo go. Mano ok ber ok bi rito ler e yo maber. Mano ema kelo infections. Koro katieko tampuns gi gimomiyo awacho ni en ok onego bed ni itiyo kode more than 2 hours. Tampun samisoye iye en koro en part mar dendi. Koro sama budho ahinya to kelo condition moro iluongo ni nitie condition moro iluongo ni toxic syndrome TSS. TSS nyiso ni dendi infection mane dendi ni odhi donjo system. Toxic shock syndrome. Toxic shock syndrome TSS. Infection ni kodhi donjo dendi odhi dhi remo te. Koro kelo circulation te dhi dendi. Koro kotimore kamano to kelo gimiluongo ni toxic shock syndrome. Inyalo dhi in shock. To shock kidhiye for a long time to onyalo lead to death. Koro such kind of infection emomiyo watemo nyiso nyithindo manyiri ni mondo orit ler maber kabisa mondo kik giyud this infection e dendgi. Koro chake machielo matiyogo en ni bed gi extra sanitary towels. Inyalo ka seche moko ria wuok mang'eny kabisa to samoro ni dhi e wuoth iting'o kata pads ariyo kende. Pads ariyo kende samoro inyalo yudo ka kine itiek wuoth midhiye no ok nyal romi. Koro wa advice ni sama idhi e wuoth e bag ni kanyo make sure ni in gi sanitary towels moromo ma extra. Ka en tampons kata pads to ikane yo maler. Ka in gi towel maler iume go kata ka in gi bag iume bag maber. Then pi, wa advice ni pi imodho pi mang'eny. Seche ma idhi e ria dehydration timore. I-dehydrate mang'eny. Koro onego bed ni imodho pi mang'eny kabisa. Sama imodho pi mang'eny ni koro at least o restore fluid matimo ang'o mi lose. Kata fruits moko machalo watermelon, cucumber, be advice inyalo timo ang'o inyalo chamo ndalo midhi e ria. Erokamano. Kamana inya daktari wawinjo yo makare kendo kamana inya kuom puonj ma bende ichiwo. Anno ka moko kuom joganda kata maneno TV sani osechako oro ote thoth. Ote ma kamaga biro mana penji kapok achopo ir Irina. Penjo ma bende antiere godo Rise wacho kaka nego bed ni joma nyiri loko kata mana ria e kinde ma bende gineno malo. Penjo mantiere godo kaponi ng'ato kata nyathi manyako ng'ama miyo okoloko ria mare e sama winjore kata budho gi ria. Gin tuoche mage nyalo wuoke. Bende ria moro ma bende nitiere gi ria moko kata na pads ma iluongo gi dho ngere ni reusable pads ma ng'ato nyalo tiyo godo to luoko. Bende gin kare kipimo gi tampons gi kata na ria mwang'iyo godo pile ka pile.
Kamano Sharon. Ria mong'iyo go pile iyudo ka wach mar yuto wagi samoro iyudo ka opogore e dala ka dala, mier ka mier. Nitie nyithindo moko miyudo ka mengi odhi ong'ado ne onget emoketo. To onget ni samoro iyudo ka en onget motimo ang'o molil. Magi makelo infection. Emotemo, in fact, kata sani watemo nimo ka politicians ogi like women rep, MCAs. Mato kore mobedo ga beda ni nyithindwa manyirigi. Wanyalo secure negi sanitary towels moromo, women rep kata MCAs. Mondo fund moro beda specifically mana mar konyo nyithindo manyiri. Nikech iyudo ka nyathi ma nyako ok nyal afford ria. Ria sani pakat achiel, nitie moko ma sani di $150, nitie $150. Koro mama bro neno ni kar goro $150 ni ma oromo chiemo wa ni nyathina law. To lewni gi samoro ok otimo ang'o, ok gin e yo maler. Koro watemo mana advice ni nyithindo manyiri onego ti gi ria. Lewni ma gitiyogo gi iyudo ka samoro nyalo tiyogo to odhi oluoko. Samoro koluoke gi sabun maber, nikech onego bed ni koluoke o disinfecte mokwongo. Oketo jik matin, osoke, koko bro luoke maler, kata omoye e chieng' mondo neg germs te. Iyudo ka samoro kata jik no ok ginyal timo, ok ginyal afford. Kata sabun mar toyo no samoro yude tek. Koro ing'eni bro luoke to ok oluoke maler. Koro bro chako dhi okete kendo to miye infection. Infection ma temo wacho ni urinary tract infection. Urinary tract infection en koro kibro dhi oko matin, tiwinjo ka in gi rem. Sami dhi oko matin, nyiso ni infection osadhiye urinary tract nikech ria mane tiyogo no en olil. Kato gi tampoons ma nyisi ria machielo miluongo ni tampund miso e iyegi. Ema temo wacho ni en onego bed ni bedo at least 2 hours. Kobudhe dendi ahinya to system no tuo ginene chilo no bro donjo system. Kodhi donjo system temo kelo gimiluongo ni toxic shock syndrome, TSS. Ibro dhi into shock nikech infection cha odhi donjo circulation e blood system. Kaito okelo gimiluongo ni shock. Kidhi into shock for a long time, samoro in kama ok nyal teri hospital immediately. Ine iting'i dwar pikipiki makeli ito. Koro mi watemo advice nyithindo manyiri ni tafadhali tem matek ni irito ler maber. Inyalo kawe matin to bro nyuolo gima duong' ma ok ibi konyo. Erokamano Sharon. Ona inya daktari, kata kamano ka podwa dhi nyime gi tudruok ma kama, biro mana penjo bende motudore gi tuoche ma bende liekre ni kelo gi ria. Achiel kuom gi gin endometriosis ma bende biro lose. Nyakwara Ramogi jong par ni nyalo tudri kodwa. Inyalo bedo e twak ma kama kioronwa ote mag penjo moramora ma bende intiere godo ne daktari kanyakla gi Irene Wade ma bende antiere godo ka japuonj mar rowere. Par ni lines mago mag SMS ni 0-2-3-6-0-0 mbui mar Facebook kaka pile yudwa achiel kachiel. Mano Ramogi TV. Abinyalo tudre achiel kachiel koda mbui maga duto te iyuda at Sharon Ong'ao. Irene wapiri penjo kapok asomo kata mna moko kuom ote ma bende donjo. Daktari bende njo kanyo ko wacha chiedh nade challenges ma bende nyire mine kadhe e kinde ma bende gineno malo. Achiel kuom ranyisi ma bende daktari notiyo godo e kinde ma moko nyithindo ma nyiri ma bende ok nyal yudo taulo mag ria ma bende wang'eni nengo gi ni malo. Samoro gi jatiyo gi pamba, nitiere moko kaka taulo. Akina chiedh nade mane manyidend ni nyiri ma bende uchiwo negi tiegruok kadhe. Moko kuom gi gin ang'o? Moko kuom gi gin koso pesa. Kaso nitie gimoro ni kodhi nene first time dhi buoge. Yani openjre ni koneno dwe okang' mokwongo. Koro neno ni yani owinjo ka ok en, oparo ni atini mano kane janyuol ne nokopuonje kata japuonj ne okopuonje, oneno ni ang'o timrena. Koro mago okang' ma nyithindo manyiri kale. Koso pesa nyalo miyo nyathi ma nyako tanga owuotho koni gi koni komanyo kaka omanyo solution mar kako nya konyore. To moko bende winjo ni ok dhi e skul e kinde mag ria. Ni kinde mag ria ndalo 5 kwa kwano ok isedhi e skul e dwe ka dwe bende. Ok dhi e skul nikech ang'o? Nikech koro wiye kuot, wich kuot. Owacho ni ka bet piny, koro ing'eni ko bet piny to kochung' to ng'iyo ang'o? Ong'iyo ng'eye. Mano kapo no dhi skul. To kowuok awuoka matine e lawe, kinyne nyathino ok dhi bi skul. Koko yudo ng'omiye wach maber.
To bende dipe kata ni wach makama kela kwede samoro ka wan iselilo lawi nyithindo mantiere skul kacha ahinya ni nyithindo manyiri ma pod dhi e skul ka wan samoro kata ni skul moriwore ya wuoyi gi nyiri ka ni seduo law samoro iseyuda kweda bende paro ni en achiel kuom challenges kata mna midhiero akweda kwanza ene challenge maduong' ahinya nikech awacho ni atini ka ni bet to rawera mawuoyi to in kae to idhi dwe koro ni chung to en ne pod obet to neno ting'eni koseneno kamano en dhi bedo discussion to kaso dhi keti na dilemma makoro ikia ni tim nang'o owacho ni kobedo kamano to nyaka atiek riako kabiro skul to nikech koro onge kata sweta monya tweyo nokoting'o towel moro monya loko koro chuni achuna no nyapundo modhiyo nikech kata dhiri japuonj be dhi miye stress koro paro mang'eny nokonia nyaka tiekri yae ka dhi skul koro gima an nyalo temo gima nitie kama ne adwa medo kodok kuom ler kaka wan nyithindo manyiri sami dhi e choo tem ni ting'o tissue moloyo ka intie ria iting tissue ti iting pad sami dhi loko pads ni iting godo ok ni ati ni igolo pads nikech choka chon tiere kama idampe pads igolo pads ichaki dok idhi omo pads kokiduogo apana tingi mora mora ibed godo ready to kapok idhi e chono kapok ichako dhi e chono nikech sami dhi wilo pads nyaka idhi lamondi nikech sama wantiere dwe sama wantiere ria lach biro frequently koro kapok ichako pok iguom e chomi dwa layo ng'iya ne surrounding mar ler mar chono kapok iguom ichako layo ka ni chomi nyalo ol kaw pi iol mondi nikech ikia ng'ano akanyo infection ma en godo ikaw pi iol ekiguom ichak layo to imbe kisetieko shughuli nang'o ni olo pi no ber kapok kata mna ng'ato konyore olo pi no ber nikech kata daktari owacho ni ati ni nitiere tuoche moko mwayudo kaka wan joma mine ma kodonje vagina wato affect wa koro mondo wa prevent tuoche go pi no nyaka bede gi sabun moro mathis nikech kiluoko sabun manego germs ok en pi frequently ni en pi kamano tingeni samoro nitie kata mna choche moko kaka moko mag dala mag loka magino kata mna onge kaka inyalo ole pi mag dala mag onge kaka inyalo ole pi go mago to koro iluore kaka iguom nikech onge kaka inyalo ole pi owache ni ati ni en moro mar bur mokuny no koro kiguom kaka wan joma nyiri iguom gi kain gi malo kata kilayo di style moro kaso wan joma nyiri kilayo to kikila moro mar chwa lagi break ok ni lach no kasito koro idhi adhiya ni relax ilayo matin ting'uonye nang'o kiselayo nikech ni mondo kik imiyo ing'eni kisikilayo kamano to vagina yaure bladders yaure koro ilayo matin ti imuonye ilayo ti muonye nikech gimomiya I insist kanyo kilayo ni bwa ing'eni uchafu ka ting're malo yani gibiro to gibire vagina ni kama na nyaka ni daktari to wachango kotenre gi mano daktari sama koro gima Irene nyisowa sama ng'ato samoro odhi konyre mano konyruok matin nego bed ni nitie kaka nego bed ni time mana kaka Irene nyisowa to konyo nade gima Irene temo mana wacho iso ni muscles go otemo mondo muscles kik bed loose iro ka itemo wach ni ng'ama miyo opogore gi ng'ama dichuo ibiluongo ni urethra kama lach kadhogo mag joma nyiri en short to mag joma chuo en long urethra koro miro ka ng'ama dichuo lach nyalo kasi ka in Kisumu tingini nyalo kuno lach ni nyaka do ni ok en advisable nikech okelo infection to an awuon anyalo kuno lach ni from Kisumu machop kode Migori koka bro wuok adhi gine golo lach kata layo to ng'ama miyo ka lach okasi Kisumu to ok obi chopo kata Lendu mano
gino barindasi nyaka ngochung mtoka mondo timango mondo bi okonyre nikech urethra gi short. Koro tem wach ni lach go kono bedo go for a very long time nikech kero infection. To gima nyamera no temo wacho sipna no en ni exercise itemo exercise mag muscles you bed very rigid makoro ginyalo relax e yo maber. To sama idhi ati ya ni tichako layo koro muscles go bedo loose. Sama muscles go bedo loose, controlling lach nyalo bedo matek. Ibiro bedo gi urine incontinence. Niso ni sama jaka lach do wuok ni weka muscles ginyalo timo nyalo ridore. Nikech ng'eni inyalo wacho ni ka une bura tiwinjo ka lach okasi inyalo control ni bi bam matek relax idiyo mondo muscles go gine mondo timango imidi thuolo idhi e choma ni mabor matin. Ting'eni sama muscles go are not relaxed maber magin loose ka lach okasi kata ni to kiwuok midwa dhi ichoni tipo mako timango olwar gi kanyo chako pukore gi kanyo. Emomiyo itimo those muscles exercise. Nitie kizungu moro medical term watiyogo mondo itim mano koro itemo make sure ni muscles gi ginyalo relax inyalo duogo to mono mi koro nana exercise mitimo mondo mi inyalo control lach kala chokas inyalo control ni rit matin ni dicho tani lai to ka okitimo muscle gi nego exercise go to obro bedo loose popo kala chokas to ok bi control iwuok ka gi kanyi layo mane momiyo that exercise is important. Kamano Ona inya daktari kikidhi maboro nyakwara Ramogi mede chwalo ote magi gisani wadhi kao yo matin daktari podon mana kodi ka nyakwano tek chenro makama kikidhi maboro kanyakla kodin Irene gisani wadhi kao yo matin bang yweyo abiro duogo mar somo ote mabende ioronwa okinyi makawuono. Ngeso kangeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Everyday Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, leo rembo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Kikelo ni kod loks ponde, Sali Kosgeyo Dhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso sadek mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saboro, mana e Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Inawezekana. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga atakuwa na ziara ya Azimio la Umoja katika eneo la magharibi mwa nchi. Ijumaa ya tarehe 27 timu ya Azimio itatua kaunti ya Trans Nzoia. Njoo jumuike na viongozi wa Azimio la Umoja ili kuwahimiza Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja chini ya Azimio la Umoja. Ujumbe huu umeidhinishwa na Raila Odinga. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe?
Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Manakamanya kwa magajonga machiegni e okang' mar ariyo ma en twak e chenro mar piny okinyi makawuono ka bende thund wach ma bende watwake otenre gi rito ler e kinde mag ria. Twak makama indo bedo godo ka bende piny mangima jadhialo odiochieng' makama chieng' tarik 28 mar dwe mar abich higa ka higa ma bende dhi bedo odiochieng' makiny. Omiyo kiny makawuono en mana puonj mar ria ma bende wayudo. E studio ntiere gi Irene Wade, japuonj mag rowere. Bende ntiere gi daktari molonya e weche mag mine, mano mong'ere kaka gaina. Ka bende watudore kode e yor ong'we yamo ka ntiere e kaunti ma Kisumu, mano laktar George Oguma. Man kaka nasesingoni kapok nwakaw yo matin ni ichwal ote magi ma bende koro adakaw thuolo mar somogi e lak seche gieki. Kendo en kwayo mara nikech aneno ka ote mathoth ahinya ahinya dhi ni daktari. Daktari kinyalo mana winja ote makamagi nikech aneno ka sa bende dhi e yo mapiyo. Mar mondo mi wakonyo oganda mathoth de agomb kata mna de bed hero mara mar mondo mi ote makamagi ka penjo to idwoko e yo mapiyo daktari. Daktari wan kanyakla? Wan kanyakla. Erokamano ahinya. Koko mana magwa mantiere SMS line marwa ma en 3600. Hello Ramogi TV, amor ka neno we wang jowi. Irene Atieno Wade ma high school mate. Mano ni somo kode skund sekondara. Wacho ni Ruoth Nyasaye med ting'i malo. Nyinge Judith Jera. Inge Judith Jera no? Inge. Mana ka somo mana ote moko kaendi. Mane lines mago mag 3600. An Morin penjo na en ni kaneno ria to chunya lewa ang'ogora. Awinjo liet aonge gi appetite. Piny iya bende rama nyaka onding'a. Antiere gi achiedh nade mane. Daktari nyalo duoko? Nyalo duoko yo maler. Iro ka seche ma mama nie ria nitie gik ma onyalo neno kaka owacho maler ni owinjo ka chunye lewe, nitie onding' maremo, nitie loss of appetite, owinjo ka ok onyal timo ang'o, ok onyal chiemo. Mage momiyo asemo wacho mokwongo ni sama in e ria nitie hormonal changes matimore e dendi. Koro hormonal changes gi kineno en kaka ka in ka piny irani nitie painkillers moko minyalo muonyo, inyalo kawo Panadol, inyalo kawo yath miluongo ni Myospaz, weyo, inyalo modho kata pi maliet. Konding'i rani painkillers go nyalo timo ang'o, nyalo konyo. Koro gigo te ka gik moko ma miyono ma nyakono opinjo gin gik ma i-expect ka ineno malo. Koro kinenogi to ok itim ang'o, ok iling' aling'a, idhi ka daktari, oro inyalo gocho ni daktari to tim ang'o, to nyisi gima onego bed ni timo kik iling' kodgi. Nikech iyudo ka nitie nyiri moko ma ndalo moneno malo to en gi rem matek ma kata tich ok onyal timo ang'o, ok onyal dhiye. Koro sama ineno mano, igocho ni daktari to wanyalo neno kaka watimo ang'o, kaka wakonyi. Bende nitiere kandi Irene mana kinyalo duoko ni penji na ni nyithindo manyiri maonge jonyuolgi to owe ka pod tindo. Ere kaka dikonye e weche mag ria? Samoro gionge wedegi machiegni ma dikonygi e weche makamago. Yo machiek diwach nang'o? Gima awacho e wechego en ni ka en achiel kuomwa en koro wamiega first priority. Gimomiyo wamiye first priority onge gi janyuol machiegni manya taye e yore nikech awache ni ok ni thoth jok mwadaga godo ka jonyuol osetho gin ga gi nyakonyowa e yore duto te. Emomiyo NGO no mostly wavalu ga jok ma pare jonyuol gi osetho te moingo jok ma jonyuol gi moko nitiere. Nikech ang'o nyathini endi seche moko guardian modak godo ovalu mana nyithinde to en oko ovalue. Koro mostly en wabete ga kode machiegni wapenje kako dhi kata after class kane en moodless ipenje ni kawuono ikawe ikete tenge ipenje kaka ngimane dhi ipenje ang'o dwaro to ka en gimo in kaka in japuonj ok inyal timone itere malo. Koro office dhi konyi. Erokamano ahinya. Daktari nitiere penjo moro kaendi ma bende ipenjo gi Ogal Brian.
Wacho na sedonje chenro penjna daktari ni seche ma ng'ama miyo neno malo ka opek. Mano nyiso nang'o? Ng'ama neno malo ka opek, mano koro ok luong ni neno malo. Mano wan gi condition, ka en mama madhi e clinic, nyiso ni iye no chalo gima nigi shida. Aidha iye no duong' wuok, koro gima timore gi mano ok neno malo. En gima ka jaodi nigi luwore ka chakre dwe achiel nyaka dweche adek. Ka jaodi neno ka neno malo ka en dwe achiel ka dweche adek, ka ok idhi neno daktari mapiyo, to iye no nyalo wuok nikech placenta oko implant. Koro gima timore kanyo, kineno ka odiochieng' achiel jaodi loko kata pan kata ng'wen odiochieng', mano nitie shida. Mano ok onyiso ni mano ok one malo, mano nyiso ni nitie shida e ich kanyo ero. Nitie gimiluongo ni placenta previa kata placenta brachii. Nitie placenta cha onego bed ni odetach sama mama osadhi e clinic oro dhi e hospital makoro odwa dhi nyuol. Sama mama dhi nyuol makoro contraction chakore, sechego ema koro placenta chako detach, koro wuok owere. Mabe iwacho ka nyathi osewuok, placenta ema wuok mogik. Koro kineno ka mama pok ochopo e higane pok ochopo dweche 9 monego bed onyuol, to bleeding ochako timore, nyiso ni nitie shida. Aidha placenta no odwa chako timo ang'o? Odwa chako wuok, odetach, opogore kapok sane otimo ang'o? Oromo. Ka mano timore to nyalo kelo shida. Mama nyalo neno remo mang'eny ma end up noto, kata samoro nyathi be ka placenta no odetach, to nyiso ni koro onge connection mar nyathi gi mama. Koro mano be nyathi is at risk. Koro sa ma jaodi nigi ich oneno malo, to ineno ka remo chako wuok, dhi ne daktari piyo piyo. Ka en dweche 3 kaduogo chien, mano is very urgent and very serious. Nyathi nyalo timo ang'o? Remo no nyalo wuok mang'eny ma koro nyathi yudo ka mama be otimo ang'o? Olalo nyathine. Erokamano. Penjo moko ma bende pod wuok ma bende aneno ka pod mienjo ka otenre gi wach mar endometriosis. Endometriosis ni bende en achiedh nade ma keni daluonge nade gi dho ngere. Tinyalo mana lero ne nyakwara Ramogi Ajwang' ni ma en achiedh nade machalo nade to inyalo konye nade? Endometriosis en iwacho ni en painful, en disorder moro tissues mantie mfuko, lining mar mfuko. Wan gi ovaries magolo tong', wan gi fallopian tube ma kanyo ma ka tong' osewuok to luwo tube kanyo ma fertilization timore kata koko dhi donjo mfuko. Koro linings mag ovaries, fallopian tubes gi gin ma iyudo ka samoro ka gi shade nitie infection matimore, ema iluongo ni endometriosis. Koro sama gino timore to ng'ama miyo bedo ga gi pain sana, obedo ga gi rem kabisa, kata samoro remo kawuok to wuok mang'eny kabisa to gi cramps. Piny rame matek, remo be wuok mang'eny ma babe obiro winjo nyaka e umbinye. Mano miluongo ni endometriosis. Then samoro giriwore gi osiepe kata jaduong'ne, iyudo ka nitie pain. Sama giriwore nitie rem. Then bleeding no en usually en very abnormal, en ga mang'eny kabisa. Iyudo kata ka pad achiel, inyalo ka ng'ama miyo oloko kata pad dibiriyo. En flow ma very heavy. Mano sign of endometriosis. Another sign is infertility. Endometriosis kelo gimiluongo ni infertility. Inyalo ka biro chopo kama ok inyal timo ang'o? Ok inyal nyuol. Nikech ovaries gi fallopian tubes ose shade linings gi. Machielo kendo sama idhi oko matin, iyudo ka nitie ang'o? Nitie rem. Then kata sama periods timore, iyudo ka bowel movements, iyudo ka sama idwa dhi e choo, tiwinjo ka pinyi rani kabisa. Mano emiluongo ni endometriosis. Koro kineno signs go to ng'e ni mano endometriosis. Koro ibiro dhi ir daktari. Nitie test minyalo tim, inyalo go kata picha ultrasound. Koro kosago picha to wabiro neno. Nitie yedhe minyalo tigo makonyo endometriosis. But sometimes nitie moko ma ichwero. Inyalo chwer ginego te, the linings go te maluoki maber. Iluongo ni curettage. But mano koro kapo ni biro e hospital to waneno how severe it is. Nitie methods mang'eny minyalo tigo. Nitie yath minyalo miyi, nitie yath minyalo yudo, kata some kind of surgical intervention minyalo tim. Erokamano.
Ero kama na penjo moro Lilian Doro kata mana be penjo ni nyako ma en normal onego bed ni dhi dwe kuom ndalo di. Parni nyako Ramogi Ajwang penjo ma kama indi nyalo chwalo ne daktari mano Jojo Guma main gynecologist. Parni bendo e studio benda ntiere gi japuonj mag rowere Irene Tino Wade. Kapo ni ntiere penjo mora mora bende nyalo mana chwalo ne kwa dhigi twak ma kama. Daktari kata kamana dano adwaro mar mondo mi idwok na Lilian openjo ni nyako ma en normal onego bed ni dhi e dwe kuom ndalo adi. To kata mana kiduoko kuom ndalo adi mane e dwe bende ber kata mana ka nyathi manyako dhi e ria kuom thuolo kata mana mohew adek kata nyadi dek e dwe. Ero kamano. Dhi e dwe nitie joma nigi luongo ni short periods, nitie joma nigi long period. Nitie ng'ama kochako dwe to nyalo dhi e dwe mar ndalo 2 kende. Nitie ng'ama dhi e dwe mar ndalo 3. Nitie joma dhi e dwe mar juma achiel. Mano is very normal. Emomiyo natemo wacho kaka achako ni bende wa opogore. Koro ka in ng'ama nyalo dhi e dwe mar ndalo 2 kende to rumo, mano is very normal. Nitie ng'ama dhi e dwe ndalo 3 kende orumo. Nitie ng'ama dhi e dwe mar ndalo 7. Mano is very normal. As long as ni sami dhi e dwe tuwinjo rem kabisa, or rem owuok mang'eny, inyalo yudo attention from daktari. But it's normal dhi e dwe ndalo 2, ndalo 3, juma achiel. Nitie jok moko madhi kata ndalo 10 nikech hormonal changes. But moro mar dhi e dwe miyudo ka ng'ato odhi e dwe kawuono ndalo 3 orumo, then bang' ndalo 10 kendo par juma achiel kendo chako dhi e dwe, mano irregular periods. Usually periods get irregular. Ma timore nikech achiel be hormonal imbalance ma wacho achiel cha. Though nitie jok ma be tiyo gi family planning methods kaka pills, nitie moko kaka IUD, moro misoyo machalo kopatini hapa ni IUD moro misoyo to donjo mfuko kata string cha ibano idolo iye. Koro joma tiyo gi such contraceptives kaka pills kata sindan kata no plant kata IUD go gin usually ibro ka gineno remo kata idwe gineno kata ding'wen dibich nikech hormones mantie those family planning methods ema kelo irregular bleedings. Koro mano iluongo ni irregular flow. Ok en regular nikech obedo interfered with the hormones mar ariyo, birth control pills go to gi IUD to gi hormonal imbalance. Erokamano. Nyakeni ndalo ma nyako komo nyuol kata mana kapok adhi irairi nakeni ndele ma kata mana kapo ni ng'ama miyo ok kom nyuola bende ni kare kapo ni onyalo nikech aneno kata mana ote moko nitiere nyako ma bende ok onyiso nyinge ta en geno mara ni en miyo nikech joma miye maneno malo openja ni bende ni kare ka anyalo dhi e dwe nyadiriyo e dwe oneno ria nyadiriyo e dwe bende en kare onyalo neno remo diriyo e dwe, mano is very normal. Iyudo ka nitie jok moko ema temo wacho ni environmental changes kata hormonal changes. Iyudo ka kawuono nan Rongo or nan Kisumu ka travel ka dhi Nairobi, samoro ka ng'iyo gadi Nairobi. Environmental changes go nyalo miyo samoro biro Nairobi kana sati ko neno dwe kata chopo kuno, to environment changes ma kuno nyalo miyo achaka neno dwe. Nitie joma nyithindo manyiri osieko neno dwe, bang' juma achiel gichako penj ni odhi obwoge, odhi okelo hormonal changes e dende, kata odhi ochako timo odhi ochako dhi neno dwe. Koro neno dwe diriyo kata didek e ginego e dwe, mago are just external gine makelo. Nitie moko mikelo gi environmental changes, nitie moko mikelo gi hormones, mago are very normal. So long as ni ok en very heavy and very normal. Maka inani relax, because usually what advice gini just relax, gino bro timo bro rumo. But usually kelo gi hormone imbalance to gi environmental factors. Like a chiemo moko, nitie chiemo moko ma ok ing'iyo go, to kidhi iyudo kata ka samoro ng'ato kia ka tidhi e piny machielo kata dhi Nairobi, iyudo ka dala kana nitie dala kama ning'iyo ni chiemo ni dek. To kidhi kuchocho kaka ni kao breakfast, iyudo ka the whole day winjo kiyieng'a nikech environmental factors, other changes. Koro mago kawaida. Onge shida mora mora ka ng'ato neno dwe diriyo nikech environmental factors. Erokamano ahinya kuom duoko ma kamano. Kata kamano Irene chopo iri. Ingeni sama bende waloso kutendore gi ria kaka joma nyiri. Ingeni joma chuo gin to gidonjo kanade. Ingeni joma chuo bende ber kiriwo kata mne weche makama. Sama bende koro miyo, samoro in gi minot, samoro neno malo, sama koro en gi mood swings. Okuna. Bende ber kinyiso gi joma chuo to koro wariw kanade. Puonje ne joma chuo. Gima joma chuo nyalo
donjo miyo joma chuo donje e wache mag ria en ni joma chuo nyaka miwa support. Nyaka ong'e ni ati ni minoda ni koneno ria ochalo nade. Kaka daktari owacho ni mood swings. Seche moko kodwa neni. Koro kodwa neni imbe understand ni okodwa nena. Ok ni koro ni okodwa neni, which means ni en koro dawe odno. Ni kosineno ga dichuo moro momiyo kidwa nena. Ang'o miyo kinena to idwa mana ni yani ing'ulo law mara no kidwa nena. Nyaka wa understand joma mine ka en gi mood swings. Kaso kendo gi part monego joma chuo play, nyaka wa provide for them pads. Nyaka wang'e ni nyaka ing'e ni minoda sami itimo shopping, nyaka ing'e ni minoda ing'e ni neno garia. Ainya samoro ma iloso ne mine ma samoro okti, samoro nena mino ten mana dala kacha. Koro sama ng'adi chuo timo shopping, kata ko timo shopping moko ni chiege dala. Konyiew moga ariyo, onyiewe ria be kanya ariyo keti. Ok ni onena mogo to kone wach mar ria. Kanye ma onego joma chuo o play part gi kabisa. Nikech kanyo nyalo keto ni ng'amiyo kaw blanket, nikech ni onge kumotiye. Okaw blanket oluoko to tiyo go to moyo. To chuore to tiyo. Mano ken gima preferable. Ero kama na inya. Daktari nitiere penjo moro kama bende daher ni duoki. Apenjo ni otimna operation nikech endometriosis to sani koro okane due. Mano due ka due to antiere gi shida makama kuom thuolo mar dweche 3. Shida na ni kanye? Mapenjo mabinde biro no achiel kachiel. Ero kamano kapok duoko penjo no ma anyalo medo e wach aparo ndalo mana be nane studio ka mana wuoye wach mar vasectomy, family planning mar joma chuo. Natemo remind joma chuo ni men involvement in reproductive health. Koro kata sani ma nyithindo manyi kata neno ria. Magi seche monego be neno malo, magi seche monego be ni kata kaka wan joma chuo wabedo part of them. Kaka wach mar mood swings no, ibedo kode. Mood swings go samoro kibedo kode machiegni to itemo timo console ne nikech ni seche ge yiro ka samoro en gi rem ondinge rame, kunjino ondinge rame, inyalo ringo ikaw ne paracetamol moro kata brufen moro obiro omonyo. Then sanitary pads gi onego bene gin gibede ot stock. Okirit ni sama gima chakore machako neno malo kokidwa dhi e duka samoro ionge kata pesa. Koro gik ma sama wamedi watimo shopping wa inyalo bedo kaka ng'ama chuo, inyalo kita stock nikech ng'eni joma minegi ndi joma nigi irregular periods. Nitie ng'ama nyalo chako ne tarik 7. Then next month koro ing'eni tarik 7 kata tarik 7 machakore. Koro mo tarik 7 kokede ng'iewo pads. To nitie changes matem, environmental changes matem, rigoro molo changes. Nero ka kendo due manyien okonene tarik 7, ochake tarik 3. To ito budget ni ng'eni an tarik 7 no bro ng'ie pad. Koro sa makama kotimore ionge pesa, idwa timo nango. Koro as men involvement wa en ni sanitary towels ki obede ready makochako to dhi to kaw to keto. Koro wach mar neno remo, okoneno remo mar dweche 3 notimne operation. Watemo wacho ni normally ng'ama nyiyo kata ng'ama nyako nego beni oneno periods ge dwe ka dwe. But due to hormonal imbalance matemo wacho kata environmental factors nyalo miyo samoro oskip dwe achiel nyalo kadho ka ok oneno dwe to kunyiso no gamo remo. Manyayo kata samoro ka en anxious kodhi otimo test yudo ka en negative. Mano is normal. Kineno remo, ka okineno remo dwe achiel normal. Dwe mar 2 normal. So long as ni dwe pregnancy test yudo ka en negative and normal. But kikoso neno remo dweche 3 mano is not normal. Koro nego bene timang'o idhi neno daktari ng'eni to what is the problem. Samoro nyalo bedo ni in gi shida moro. Endometriosis nitie joma igolo, nitie surgeries moko mitimo ga nyalo koyudo ka in gi shida maduong', but daktari biro nyisi may consent ni watimo ni operation, to operation mwatimo ni wadhi golo. Nitie joma osagol ang'o, osagol nyaka mfuko gi. Nitie gimiluongo ni disordered uterine bleeding, DUB. Ken gi DUB ma en remo sa te to ng'eny ma samoro nitie joma mine moko miyiro ga iketo ka nyaka ward medo remo. Such cases kidhi neno daktari noyudo ka en endometriosis maracha, nitie joma osagol mfuko gi ka en DUB. Koro kogol mfuko ni nitie gimiluongo ni hysterectomy, mano golo mfuko. Nitie oophorectomy. Oophorectomy en golo ovaries.
joma nigi such kind of endometriosis mo affect nyaka ovaries igolo gang'o ovaries. Koro sama otim ma tiyudo ka mine ok otim ang'o ok onyal neno remo, but usually daktari bro advice ni shida ma in go ni nyithindo in go moro shida ma in go ni mfuko ni chalo gima nyaka wagol mondo gikonyri. Sama golo mfuko ni nyiso ni koro ok bi tim ang'o ok bi neno remo, mano koro ok bi neno remo ma permanent, but en gima daktari bro tim ang'o bro nyisi ma in the consent. But ka en normal ni ok ogol mfuko ni to ok ineno remo mar dweche adek, mano gima nyaka idhi ne daktari wabro ng'eyo to shida ni kanye. But neno kimis dwe achiel dwe ariyo is very normal nikech hormonal changes kata environmental factors. So long as you did the pregnancy test, you look negative. Erokamano. Kama na inya Tracy benda neno kaneno wasondo penjo na Kiswahili nina swali nikienda periods wa ina take 1 week niulize daktari hapa ni daktari no seduoko ma ka bende no wacho ni miyo nyalo neno kata mana dwe kuom thuolo mar ndalo apar. Janino moro machilo Ramogi TV apenjo niya ben gima kare mondo joma nyiri orwak lewni mofundogi kaka longe. An jagod kwach David Kouko. Yawa David longo timang'o kendo. Didwok David. Anyalo dwoko David. Hello? Kare daktari dede anyime. Koro David long ing'e ni tinde wawinjo gino mobiro ni my dress my choice. Sani rwakruok matindo biro kaka skirt ma girwako skirt matindo, long matindo. Koro my dress my choice ok onyal interfere kodgi. Emo mi atemo wacho ni sama girwako magi nitie jok ma kor wako nyiri ma kor wako to koro gitiyo gi tampons instead of pad nikech sama rwako long ma tight ni pad cha biro neno. To kok keto tampon to ok neno. But we advise joma nyiri ni sama rwako gino ma tight no. Kirwako long ma tight no. Kidhi activity no kata idhi ti or kamoro biashara midhiye no. To advice ni sama iduogo kanyo ok onego bed ni fundore ahinya. Koro emomiyo sama giduogo ma gisalwokore ka tiro ka koro gidong orwako kata kamis, nitie moko morwako kamis ka onge period orwako kamis kata orwako siroro ma bet miye thuolo mondo yamo kadhe. Koro orwako longe matindo go to onge tabu kata skat matindo, so long as niko duogo to en otimo ang'o omiyore thuolo ma yamo kadhe nikech kano be yamo onego bed ni kadhe ok onego bed ni fundore. Sama ofundore to obiro bedo gi sweat no kodhi oflow ka duong'ni to ema kelo infection kaka UTI, vaginitis mana wacho ka. Koro miyo lewni magirwako matindo gi to mago the address their choice ok wanyal donje. Kosa iri nitiere gi penjo kata mana mora wi wach makamano. Wach manyalo medo kuma daktari owacho no. Sama wadhi e tijewa mopogore opogore wamanyo ngima. Sama irwakori ni dhi e tich kata irwako law ma tight. To sama iduoge ot. Gol gimoro amora idong ni dong. Mano kionge ria. Irwako gima koro in free. Kata lepwa mahie wan joma mine ok onego wanind godo. Dwani nindo ka in free. Nikech the whole day awache ni 8 hours. Ni fundori. Koro dwani idonje nindo irwako yani sleeping dress moro law nindo moro moweyi thuolo. Kaso ionge gi law mahie. Nikech mondo koro fresh air odonje. Yero kama na inya. Hello Ramogi TV, an Winnie kawuok Kochia, nyara nitiere gi higni 11. Nofwenyo ni gik marochere wuok e duong'ne, kaito rashes be wuok, kaisto nogwonyo to rewni sana. Ma nyiso nang'o daktari? Mano nyiso ni nyathini no nigi gimiluongo ni infection, en gi vaginal infection. Mano iluongo ni fungal infection. Koro fungal infection ni yumi nyathini ni oyudo ichido ka samoro wan joma dongo samoro nweng'o opogore. Koro yudo ka nyathi tawel achiel ni ema ji tego tiyogo. Joma dongo tiyogo, nyathi be tiyogo. Koro sama iluoko nyathi to tawel ni ema chak iywego nyaka duong'ne. Koro infection cha dhi donje duong'ne. Koro donje duong'ne first signs obro winjo kochako gwonyore. Mako gwonyo kanyo to ruodho. Mar ariyo discharge marachar chako wuok. Ka discharge marachar no chako wuok nyiso ni nyathino nigi fungal infection miluongo ni candidiasis. Ma usually ithiedho maber. Nitie yedhe ma fungal antifungals mwatiyogo mondo otim ang'o othiedh ma. Mar ariyo kendo iyudo ka samoro choo mwatiyogo the flush toilet samoro udhi e public place kata hotel moro. Koro ko sama tin owinjo ka lach okase. Koro ka nyathi odhi olayo to samoro tiyo gi flush toilet. Koro sama olayo cha to lach samoro odhi gi pressure to lach odhi drop e sink kanyo to chako timo ang'o? To chako duogo malo. Koro koduogo malo to samoro be timo ang'o? Odhio
donjo duong' ne. Koro mano matimo ng'okelo infection. Kesa samoro ng'ama osedhi chono be an gi that kind of infection. Koro infection no be nyathini manyako ne be dhi timo dhi yude. Koro ka discharge nyathini manyako, emomiyo nyithindo wa manyiri sama oluokore, make sure ni miyo duong' no maber sama oluokore. Ok iwe kende. Ubro chako nyisi ni mami nasikia kujikuna. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya daktari. Infection, fungal infection. Koro no daktari tini ande fungal. Erokamano. Daktari wagoni erokamano ahinya kuom biro e studio chiba kawuono. Daktari mano Jojo Guma kanyakla gi Irene. Imbe wagoyo ni erokamano kuom puonj makare mabende ikelonwa odiochieng' ma kawuono. Daktari erokamano ahinya kata doko ni weche mag tudruok nokelo ni achiedh nade makoni kod kocha. Gikanyo makelowa e giko mar twak e chenro mar mbaka oromo kiny ma kawuono kendo go mos ndo kachiwnu thuolo mar mondo mi uwach pachi mogik. Ma en kaluwore ni wantiere gi nyasi moro. Kata kamano nyalo mana wacho pachi mogik kapok wadhi kayuo matin. Pacha mogik matemo wacho ni en ni wajoma jonyuol nyaka wabed machiegni gi nyithindwa manyiri. An mani kende gima nyalo weyo gi nyaki ka nyathi manyako biro iri nodo wuoyo kodi, kawe thuolo mari ibed kode piny kata ka en dakika 5 kata en dakika 10 iwinje gima wacho mondi idhi mbele gi gima nitimo. Erokamano ahinya. Kok kamano daktari imbe ni nyalo chiwo pachi mogik kaluwore gi thuond wach makama okinyi makawuono. Pacha mogik manyalo wacho en wan jonyuol ka in gi nyathi manyako kobiro iri onyisi ni en gi stock, onyisi ni mami ama dadi adwa wuoyo kodi. Ikane iti maber ing'e to odwa nyisi ang'o. Then kaka janyuol ka nyari osechopo age makoro osechako neno malo, advice manyalo miyi en ni penje mago penjo manyalo penji to be isechako neno malo ne asachako neno nikech samoro ok one to nego bed noneno, samoro omako ich kia or samoro en gi problem moro. Koro ichiko iti tiwinjo and then again imbe inyalo penje ni to dweni be ni neno malo. Mano is a concern as parents. Make sure ni ng'eyo kaka nyathini manyako timang'o dhi kodhi hali mar ngima mare. Erokamano uru. Erokamano kuom chope twak okinyi makawuono kanyakla koda Irene machiegni. Erokamano ahinya. Kaka manyako Ramogi Jwangi kanyo bende makelowa e giko mar twak mokwongo e chenro mar Piny okinyi makawuono. Kata kamano par ni odiochieng' makawuono nego bed ni wabedo gi chenro mar ng'ejo thumbe wan nego bed ni wabedo gi jawer mong'ere kaka Helen Mtawali. Kata kamano kaluwore gi weche ma ok nyal geng' ok onyalo chopo e studio odiochieng' makawuono, en geno marwa ni wanyalo wabiro bedo kode e kinde mabiro. Kaka manyako Ramogi Jwangi bende kawuono ke en chieng' tich abich, Martha Karua mabende en jalup ogai mar ODM Raila Amolo Odinga e ng'we mar laro komba ten piny Kenya. Bedo kiny makawuono nitiere gi romo moro mabende obago e kar romo mar KICC. Kanye mabende mano e magawa moro mantiere buore Nairobi kan mabende ong'ere kaka Serena. Agoyo mos ne Ramogi Jwangi. Galaxy geki wadhi mana dhi kao thuolo makama mar mondo mi wadhi e magawa ma Serena mar mondo mi wawinj twak mabende entiere godo okinyi makawuono. Kenya. We also have convened this conversation and in terms of how we've structured ourselves, recognize that citizens have been left behind in the implementation of the Constitution, in the process of our democratic journey. And under the Constitution, we've noticed there's a lot of tokenism. There's been a gap, a major gap in civic education, so that misinformation is peddled widely and citizens are party in the hands of political manipulation. We also note the failure of representative governments, where our political leaders make decisions that are not in the interest of the public, whether it's tax decisions that have placed an inordinate burden on households,